Jodak ma kwan gi ok tin ne 150 odong' gi achiedh nade bang' mach wang'o utegi e kar dak ma Kiamaiko mantie Huruma e bur Nairobi. Jafwambo mara Joyce Olo ntiere kod ler mathoth. Jodak e alwora mar Ex-Grogon mayudore Kiamaiko e kar dak mar Huruma pod odhier nono gi kuma mach nochakore otieno manyoro kendo weyo gi maonge udi kod mwandugi kane gitemo mar reso gigegi, gino manokonyago lemo kendo weyo ji maromo 150 maonge kar jot. Giwacho ni mach nochakore gi muoch mar aguch muya kata gas kendo landore mapiyo piyo. Sisi hata tulishindwa moto ikitokea wapi kwa sababu tulistukia moto isha lipuka. Lakini ni gas, ilikuwa ni kama mtu alikuwa amekela chakula zikaungua, sasa ndio gas ikalik. Jodak kachiel kod joneg mach notemo matek mar nego majno, to e kinde no mach mane nigi teko mager noselandore udi mang'eny, gino manokelo hinyruok ne jal moro achiel. Kama tumeenda sasa tuenda na watoto wapi? Hakuna place eti tumeambiwa kukichomeka mnaenda, hakuna. So tunakaa tu na watoto wetu kumekucha. Jogo manowito mwandugi kachiel kod udi koro kwayo sirkal mondo nyal konyogi gi chiemo kendo gero udigo. Joyce Olo, Ramogi TV. Daka na pagari nyakorom gajiwan kero report no mokelnwa gi Joyce Olo terowa heyo mokwongo chendo ni mara many pinya na singo kao pachi kacha kapok wakao yueyo mokwongo no moko kuoma pachu kae nyakorom gajiwan kamotingo Sharon wachoni NT undo Koth Diego Costa mar Migori wachoni entiere kodwa he chenro karakamano wachona mora henya gi Jatend piny Kenya William Ruto kuom singo ne jotugo omenda mabup kamano kae to wachoni gin gi jaode Fibia Tieno nyar Kisumu karateng mora hinya gi Harambee Stars. Monica Kumu wacho kacha ni NT kodo winjo ayo makare ahinya kata wacho ni puoch gi pak ni Harambee Stars kuom dio Morocco nyoro sani koro pesa loko gi kapi wacho ni to Mr. President ondesnwa wan bika ka fans haya. Jamtago dawasi wacho ni ntiawasi boda kaito Gideon Ndaya bende wacho ni NT kodwa kainti Kajiado kindema giywago jogi manotho ajali mar ndara manotimore roundabout ma Coptic e kaunti ma Kisumu. Wamedo lamo yo makende Nyasaye medu hocho kendo chang mapiyo na jogo mantiere kuonde mag thieth. Kwa hiyo matenya kwa mga juang chendo ename piny kekidhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma.